Kamau nodiemo Dominic Mutuku e kidieny mar light flyweight Tuke mag Nairobi Intermediate Boxing Championships mane obagi kar tuke mar Adhong Majerico Social Hall. Hilary Bratton mawuok Githurai 44 noloyo nyawadgi Lawrence Owino mawuok Kayole e kidieny mar flyweight. E division mar featherweight jatugo Wycliffe Jesire noloyo jatugo Amos Amunga. Sheldon Otieno nobedo jaloch e kidieny mar welterweight ka nyawadgi Ezekiel Karanja bende noyudo loch e dhao mar middleweight.